pari ni kwano magore sani ok en kwano mar 2027. Ombulu mar 2027 William Ruto osetiekorego, ma en orito mana ni bilande nang'o, ng'ama biro lande be nyocha noseketo. Sani go kwano mar 2032 ombulu mar 2032 ema kore kwano ma jok mineno tedo gigi goyo. Itemo wacho ni Matiang'i ni ketho sa. Maka ginene kacha no kacha no ng'at moro ma temo ni leko ni gine ombulu migoyo mar 2022 dhi bedo mar mujumbe, dhi bedo mar MCA, dhi bedo mar governor, dhi bedo mar senator, mago e kuonde mitime campaign kiwinja. Lakini mar 2027 cha mar ker mar jatend piny mano William osetiekore godo. Koro ang'o mwanyalo keto ne sani nekech kosetiekore godo to king'iyo gibiro nyisi ni mbekni magore kuonde ma joma korgi lach nitie. Osebedo ng'eyo ni to 2032 dhi bedo nade. Succession plan mar ka William owuok apar ni to tiekore godo ma bende katiba mochunge mane ne ok mar katiba. Paul Bia. Kane ok wach mar katiba ne. Do dhi mochweyo. Ma William dhi chamo nyaka kama katiba ima dhi chunge. Mano gima nyaka ing'e. Ma awacho ni kai tibiro duogo ira kai kaka jaduogo ani kama ne wacho. Kane ni onge katiba moriwe nyime to gini no chama ne kech ere dhano kacha manyalo chunge. Unless imagine gimoro matina wuok oko mabe sa ose dhi marach. Koro gima nitie ni giminyalo miwa sana. Matino enadi wanya manyo ng'ato di mewa moro mia walo nyoko ni kode. Wala bilion moko 200 kai. Achako mana gije kai to koro agine. Achako mana bilion 200 wacho ni tin. Karacholo. Sani alufu okwel. Alufu mar ng'ata di. Onge change bedo. Alufu mar ng'ata chiel. Obaro no chake marach. Jo 55 gi karoleo. Sani kata miyo madwari edo nini wewe gi gine ne gisene 200. Onge. Ni idwa paki gota. Japiko ingeni olo full tank. Mano matero ikendo duogo gi. Liela di. Leso boken leso itwe nungo cha sani material mitwango olawo machak dong mar otamba. How bado jo machung. To be firimbi ng'eyo mano mikudha kikoigo. Ajel 500. Firimbi donge. Ichule ube. Mana achiel 500. Mano morwaki kode liel nikech idonjo ni to gikoni ni VJ. In wang'e be kiki chandri gi loso kodwa. In wadhi miti kriatika kodwa. Ombulu wadimi in wang'ei in wechando ni campaign dalaka mane kama wachom tika kanyo gima duogo in tika be kiki wuoyo kari wang'eyo jatelo alufu to ng'ata di achiel mang'ama pokolando ni dwa dhi chung oleo mang'at madwa ne dhi ochung gi William e weche mag omenda gi kanyo rumo. Koro gima wanyalo pedho ne kuom sani ma jotendwa ong'e mana kaka iwinji tendi penjo jopiny bende ywak ni un kusedhi ukwanyo meku ukwanyo to anto wewa. Ma en kinde mar keyo to sami keye ni bende wang'ien to kata ki ji biro keyo ma josiasa keyo kamano japiny bende oyude gimoro ma wabiro paro godo broad based ni ma nolose kamano. Ken